go ne nyasachero kamano ukinyi masani mose timo mondo wachak kwa rade eori yamo eloluwetivika iluonongore uko wara ero yeso almo kod Kanisa Marset Mehak Fellowship Church o ane piny Nairobi. Okinya ne nyasaye otimo ng'ono mondo warad kodi kumuweche manade moseekete chunya mudawuogo gejoera maglooluwe TV moido thuolo kodukinyi. Adwa nasom e ekitabu mar Jo Ibrannia, adwa nasom e ekibu mar Jo Ibrannia apar koda achiel ab os somo matendo tindo parga ng'wen. Ndko mar nyasaye wachonea. Yie ema ne omiyo musa oage nik kik luonge ni wuod nyar farao, kane osedooko ng'a maduong' wam nyasaye. Wagoni ni ero kamano nyasaye maduong' mar nyal mar uno ija adiera rudhi shael. okinyi ni wasumbi mondo obedo piny nyasaye kuom wacho manade miseketo chunya nyasaye mondo wapor kodgi yudo duong miromogo nyasachwa kam magigo kambi nyasaye sani duong gipako duogni manyaka chieng e nying kanisa mar yeu krisokawachoiluaokoaaepikamoroniokinyni nyasaye otimatung mondo kodi misebedo piny mido thuolo kuwach mar nyasaye masesomo. O toro iie mar wach maro maler chona go kinyi mondo wuoye iluongo ne dage gimoro kuomiye dage gimoro kwomie. O mumocho ni yie ema no omosa odage niknik chak luonge ni wuod nyar fara Kano ebedo ng'at ma koro ngongo wang'eyo titoch mua kaka nochakore gi kako gik. Mumowacho ni noyudore a jalawi moro ma dich chuo to jalawwi ni noyudo kendo nyarhododgi Nyardhot gini kane gisebedo kum thuolo manok dhako ninomako ich ma mi noyuolo nyathi. To muwacho ni nyathima nonyuolono ne jabera e nyakae ng' e yoruwang'. To e kinde no oyudo ka Uganda iswa el. be odak e piny jomisiri tok tho mar josef jo isral noneno matek e piny mar misiri ka weche nolokore ma no no e ataro josef manyo gi ng'eyo mawuodgi magavana be senindo e liel gidong' kamano ka jatelo manochako kao ne ok ong'eyo weche manesetimore chien wachno nomiyo ogandairal notim wasumbini e piny jo misiri ka ok ging'eyo Kaka gik moko ne nyalogellore piyo. To mommo wacho ni chieng'o nogo noyudo ka ruth fara nosewo gik moko mane timore e pinye kendo ganda Israel noak kueddo wasumbini ka gi tiyo tije matek chunego mataafari kamun sombo pi, kendo kanyonge ddhako mar Israel mane wacho no yaach nyiienno tuoo jine tiyo kuom miora ma thuono kata yura chone maonge jal mane weyo nien oktininikech gi tiyo tije ma tek mag mag bismba duongodoog ne yeso janasareeth To muwacho niya samo ganda Israel ne ni piny misiri kamano ka gi tiyo tije mag wasumbini O Fara nomanyo prik kata a kaka inyalo duok gi piny wachna omiyo newuo gi jocholo samamond joyibra ni anyuol, Kappu ni ddhako onyolo nyathimo wu to mudo nege sam cholo dhako manyol to gi maora en ni nyasai kakatiiyopo gore gidhano. Jogo nowo ko ripot. ni mu Joimbrania gin mun motegno kedo gin mun man gi tekko gimuya, gin ginnylo anyuola mao gidwar jocholo, koro kaka ni nyalo negi nyithindo ne nyalo bedo matek. wacho ni esago eano go no noyudoka dhako ma jalawi be ne onyolo nyathi kama wacho jalawi man kendo nyathho gi a to yolo nyathi ma jaber tono oyudoka weche be tek ingo nyaithindo machuo dhako ni nose pando nyathini ni kuom ndalo Pi kendo ne oko nyaal kalo pando nyathini kindndu mumowacho niya Nookata mokaulo mar chwecho kod duogo mor e wo to m muono gata maber a to soe nyatheno ato tereba or giga or piny aura na el kanye man ukte yettogo opande kanyo nikech nyinego nytheno machuo ne ok dne. to sama ne nyar faradhiok kod wasube manyri. to wang'o po oneno ata ei togo. mogamnego to no kanoyawe ni. to yud nyathi ma jaber muma wacho niya noor achiel kuomgi mondo odhi oluong nyaka achiel manyar johibrania mondo odhodh nyathino nikech negichich ni nyathini to wat en nyathi achiel kuom mon joibrania noluong ng'ama nodhi oluongo nobta moluongo aluonga min nyathin no yiye aok ong'eyo ni mane mingi to ne gitimo winjruok gi nyar farao kanyarfaranyisen dhodhnenyathini kuom kinde ma oromo ka osewe dhoth toduognago koro chalo adopted to sama ne pok ogole nomiye nying ni musa musa tiende ni mogol nogole togo nogole adita nogole genga ora oyodo nyingi musa. To muma wachonnia sa many Jubranii nodhi gi nyathi. koro ddhi nyathi to kare mano nyathine, to ni wira nigo nyithino machu no kodwano negi musa. Watno noiyo obedo gi musa manyathiwedho koro duwoke od ruth ne obeddo ka farawo kamano ka ochalo nyathi nyarfarawo iyiie ke nyarfarawo, mane nyathi mana chalo ni engo nono yudo ka musa donongo e od ruth kamano. neodongo kamano kendo privile mane gi yudo kath mosa ne yudo gik moko tem manetimo ruth mosa ne yudo. Bluban mane wiro kanyo mosa be ne enjoi to kata kamano Samo no o yudo wach no kue watni ka i donge ruthka to intokin nyathi ma ruth. wachno noiyo samano odongo ob bedo maduong chig' moro ka korobayo to odhie pap kama oganda Je Israelel nitie. to yudo kalweny moro ongore matinin e kinda achiel kuom Joibrania moro kod nyamisiri morokana gi en ngeje dhawo moro. to musa ne odon jedha no to wachona kech nose chich ni en to ok en jamisiri. to en achiel kuom Joyibrana. lwenno no make mawacho ni ne chaloke gima no onego nogo jammisirino mosoyo o ekuyo. wachwa no okelo loro kwome gima do ninika ruth nelo plan kaka mua wagole ruth nyose donge ruoth on'yo tacticsrs mannyiiyoge ruth kanyo ongeyo kitlwenni kal lweny on'eyo mbinu many ruth chiyogo kaketo Uganda H el wasumbini. Watmano mio luro nogo re come no senego jamisiri cha mo ikuyo to o oh, no wuk mo de pendio media kit neko nyal medube e pendio misiri kalorege watmano setimo no timi kisiri tokari nitijo manoneno adire ko nego jamisiri mo pando rumorog ne yeso jana saret watno nomio musa ko medu belukanyo no wuk konoringo eplueni lurogore kwommi norego dhi e piny media kure mandakke oyodo jaduong' moroilung' ringjethru nono ne tich kwath. Uwuok kame iwinje maber wuok ruoth wuok kama ji nene ber to chuno mondo dichni odhiyo tich kwath Ng'ama ne nene gi wang' dhano to ne nyalo neno ka musa chalo ma wiowore to kari ruoth ne lose. ingiyo kakidwa dugi mane maneweche piny jomisiri sama de. tich manendiko en tich ma ochale e tich marache moloyo mar kwarombe gi diek manetich manmsdhi ondik epiny ka jaduong miluongoni jethro wan gichandruok kata waglenynyaomingato wuogdalagi ma dhindik kwa kamare kanye mane musa boyude dhako mane chiege ka kanyo nkao nyar deth achiel emane chi musa ne, leg, ene, kuata, ene, papu, to kata kamano nepod kwayo kamar kanyo duongo dogni yesu jateko to mumawacho chieng' onogo chieng' moro achiel kaneyudo musa ni e lek en e kwathene pap to nyasaye dwa nyisorene nyasaye dwa fwenyorene nebene pap okwayo ono mokongo mane musa neno ong'e oeno kabungungu machliele matek mana ni bungu no ok wang' ang'o ma timore Nyasaa secheko nyiso tek one nochono mosono yore machiegni mondo ong'e ang'o timore mabungu liel to ok wang'gni samaa ne oywarere machiegni Nyasaye no wuyo kode nyiso ni winyo mosa wu ramram kee chuurure machiegni ke kame chomo en kama ler Bond wuoche kindi okomoso nokulure. mogolo woche tiende ruth loswuo kode nyaso onnyiise ni winjo adwa nedo e piny misiri moddhi go Uganda na mana Uganda mar Sruok Uganda mar Israel mudhigolge lwet fara lwe moketo masndoge. Watto no om ludo Kech muso ng'eyo lweny fara muso ng'eyo kaka fara. muso ngeyo nikech odongo kanyo ong'e farao nochande ahinya to nikech nyasaye nosewuoyo wang penjo nyasaye nito kadhi oiro israel abiro kono gi ni nyasaye nyise ni winjo dhi nyisgi ni an mantie maseori an mantieni emawuoyo kuome kata okinyi sanisam ibedo piny wawuoyo kuom mantie en kata tinn manyakachieg kataswinjentie yie monegilosi kuom wach miwuoye muma wacho kama somo joibrania apar gachiel matin pier ariyo ga ang'wen niyie emanomiyo musa odagi nikik chak luonge ni, ni wuodi nyarfarao kanosedoko ng'amaduong' kuom yie nitie giminyalo dagi ujumbe madwana awuoyi matin en nidagi gimoro kuom yie Wani mawe nyalo dagi kawuno go kinyi dhako ka de chmo bedo piny ta ti ber ke jana mate ka nyako matin Wagi inyalo tamuri ke ma kuyi ke dage gino to kumiie gino temo Musa no dagi nowacho niya ongee piende munda winy maberod ruoth to jowa to thagore pap onge tiende kata mana in kawuni nyalo tamuri. Ok ng'e wach mi kale machloweny mo gio rebel ni. Kichwan gi weche manylo miyo ng'atu wuoge komfort zone mo wachchini ongetieende mondoana winy maber. Ka ine piny pangango pintown wangi joma nodhi kapango Ka weche ne teknolamne gi sama no wuk pin no uw kode. wacho ni winyo nyaango nyatha ineno kake wewa pap samore wegi otu machwir mana ollung kama jichomonge kama muongo eo. kamaochuyo lete maber onge uh, en jal madoyone ji uh, ong'eye kidwaro jado to mama we mimanyo wach momiyo sama ni wuok piny no owachi niya uh. nyathini nk ne kakiwewa kaki, adala ka kata e pango wi kik wil gi dala to kata kamano sama ne donjo taon mineno kata yo go wang'i wino wil gi dalau wiino wil gi kumaniyae winowil gidera gi kech wiino wil gi kaka dala chal makamoro sama owuoyeni kata simo samaoro okimaki gik mitimo opogore gimanowuoye kodi musa no wacho niya onge tende munda win my bear e rots koga na na chandore here what we you can ye nyimi win yo back koga na di cho ka to Oose looko nyingi keechwang gi tu nyalo temo ng'ato matuno nying' samo illunge ni jaimi wawuokogoukinyi sani wachni wuo en ni kumiie ka ng'atorwakoie to kaeddo wach manyyogore kumi a keto ny gala galakati illungi ne jakuiechokati illungi ni jadhierkati iluongi ne jall manynyinge onge kati illungi ni jall mafumo rankati illungi ne jakkon'o ukinyi muma wacho ni kumi. No omsogi. Kagi kamgi Ka wang' ne iie idhi megi matinimi Katnyajuo wang' i'e igwe kanyo nich'ane tore kujuo wang' kawuno yie nyalo idhi me wanychalung' keno nijajuok iwinyo katejamer ma me seketho ni tich wayo ma'ongo oseketho ne giich moko meyo monwe enukennoutumonddhi. gimatimi ibi ing'eyo kawuon kinyi kilero yie ma ng'ato nyalo mako ato tamo gimatime ma ok chak lugi gi nyingno iwinjo ni onge poko olewo yesu milero kuome en kene mangi ke teko onge moset ame kata obed nying mana mar tuo miluonggi jatuo kata atin jakansa momak duoni samoro mako bongo samoro en kansa mong'e mar remo mar modhno en giroyara en gi rangach ong'ey kanyo wacho niya mano kansa manoonego min samoro nnego no babani samoro nonego wayu moro en gima ji ong'e wuoyo kuome okenye mo mawacho niya kuom yie nomiyo muso dagi kawuno wabero dagi akegi matimi iwinjo dhako kata wasigu oketi gi tuo mar lur ato tamore ilungi ni dhako malur gima timino gin ok thin kiny kotikore kodi omako ng'amachielo nyalo tamori ni ok lur kendo kayio yu idhi giumiyo yesu biro nitie mondo war joma satan sando kata in nyalo goli jela mar okol mar twech uganda ogandairael nobedo e twech kuom higni mang'eny piny misiri sama nyasaye nowa malo nyasaye ma jaric singruoge notiyoge uda ram jal maneneno maonge geno jal wit oko jal mane kwayo kamare en mane ruoth ocha matir nyasaye tiyo gi gik modong' nyasaye tiyo gi gik mijaro nyasaye tiyo gi gik man piny mage ma ruoth dwaro kinyiyo ng'ere wat mi winyom, nyiere mat miwinjom, kato temoera ga ukanyom kato bede dala chamonyi, Kato beed dala maiyo setoae, katata same owuyo koddine nem samoro lie to po' di ralam, Kidok dala ukanyom Kiwuoho evilluete. Di ni ososeal kinya kelo geno muma wachchoa kumwe iie no mue noge yore gi miwinyode kawu nyalo tamuri, kato oberda tich mang'ato manyyoke yode kawunokuminyalo ka katobeda ng'o iwinjo U nyalo kawekumi Inyalo Me watno segam'a. Ocho yagam'a tawinjo yie milro. inyalo makie muno waal kodi nyasayo kich kamano noiyoge mosa manode chuma raram mana jakwa mabayo gidie kata mana in pokdekopoko leo iwinjo kejana Kato ketie nyasore magmer mi madho nyasore giwa kodo kwa' nywandoge samaro sikul manote nenyniwakni penjonea nowa keto'du na'o. samoro nousolokipuonji gigotamidwoko sg osegolioko ringo okilreru samoro geno onge mio jonyuolni ywak gmmiogiywak biingeyo okgin geno kuomi kawuoni nyalo makoyie mwachni okchak luonga modong' chien kata in manab lando godong mar jomdhi sikule gweng iwachoni wanene ka resgiri wanene gweng ka kata gidhi sikul gima gitimo onge kawuono nyasaye no nyalo loko nyingi ka wang'erwako yie miwacho niya kuom yie ok chak luonga ni jalam kendo kuom yie ok chak luonga ni miuni kendo kuom yie ok chak luonga ni jakong'o kendo kuom yie ok chak luonga ni jal modhi oduogo kuom yie ok chak luonga wuong'o dogni yeso jateko chuny iwuoyo nang'o wabiro lamo nyasaye maduong' wabiro lamo wuon kerubi wabiro damachiel marapar mar polo wabiro ramobaro timo chuma nyasaye mapok kolo ma nyaka nene en kende kende ma en gi dwoko mar ngimani kama initieno okang'eyo wach mi kalo dhako kato goyi gi kisoni mi inyuol to nyithindi tho bi ng'eyo gima matimi dwaro iye ma ng'ato loso mmawacho niya musa no dagi kayie idhe kata mana in nyalo tamori miwachoniya kata wuoke dala man piny ta winjo yie moseidha wachno yeso no okelo waruok en ni ng'ato time gimatime kayie oseidhe okinyni ero eyie mineno koidhi mondo watamre gik matimowa kawuno wabeo dagi. Kata nodhi ni kanyooga gimakko nyota ni matek. Jowacho ni nying'ane to waseundu Chong'ane waseundu. He kata gido tame oseebeo yien mowaki. Samo kadoong'eyo yien juong' maberkubiigedo kawuudi nyalo tamori iwinyo nyako mate. kata wasigo tami nino kenyalodo odi wawuok kogo kinyi Kabu ni nyaloge ku kata in migogo moteddo at todok dala gi saboro ne wuko rieemi Ka chuuri nodo chot moro bayogo we gi nyathni chalo chiel chu to podi ngima we wuok kod kinyikumi nyalo tamori manynya sacho mag badi yie monego idhi okinyi kumwach miwuoyo kuome onge gimatek mana nyalo tame musa kende pin mo mo ni ruoth dhi otiyo go modoke piny misiri farao tir kata obed lweny farao kata obed lweny mogengore malo kata obed lweny mosetamo jombleni kata obed lweny manendo gi ji boda kata obed lweny ma ji oseringo weneyo kata obed lweny mar ndulume marremo kata en loweny mag golo ji mago ji kata en lweny ma nooko' to gajali uknyi nitiedo wako ka ng'ato ie ho. Mwacho dikumiie wabeo daage ni ok chaklungwa kendo ginying' miluon gigo no. hin mon giwakie hinmo ne gi negi matinimi, hin mongo pa yaore me wachnu winjo wat miler kinyi donjona wat milru kinya winjo, wach molero go kinyi wachni ochomatir wachni an mawuoyo kuoma an ma ji osenyiera nmasedong chien an masetiyone ji anmasedoyone ji a maluokone ji pile gimaber maneno toonge wach mileroni okinyi wachnigilete broayo yiemonego idhi mmawachoiya e maroibiano apar kod achiel matindo achiel niyien bedo gadiera kuom gik ma onge nigigo kawun oyudore ni gibor kodi kataineno ni ok nyalre dhane masamoro wuoyo kata giwachoni okebenyalo manodhan nyasaye to wacho ng'o wonone gi chikiti kuom weche ma nyasaye wacho one gi chikiti kuom gikch wacho one gi chikiti weche mago wacho kuom Kuom nyalo tamori inyalo dagi kawuono dak nyalo tamori Ka eny ma osigo make lake ochmogwatare dirnam kawuonokumiom inyalo duok e lweti kata chuinyino oseng'ado nidwa deri kuom iyie nyasaye nyalo timoni ngwono kata chnyino oseng'ado Ni nidwa madho sum rwak iyiye no gimikalieno nyasache chungeyo. nyalo timo ni ngwono onge matek mane setame kama initiyeno wach kawach ma in go ting'a ting'a badi malo kingalo gochongi piny kawuono duokoyudore kataskul fie maonge nyasach un fedha gi dhabu onge gimatek mabiro tame in monego yie oidhi kuom yiewanyalo dagi kawuono gi miluongo wano kata dhiere osemiyo chai kata dhiere osemiyo yanyi wan gi ji ma samoro tuo kende semiyo nyaka jomano konyo ti jare ok siepo oseringo weye odong kende nyamasi kamano wawuo kodinia kawuono kirwa koyie nyalo miyo' id gi mosebbi ombiwan giie machalo na nay milo yola oggombese iwinjodhaako matek kuamo jeova ongetinga ting'abadi kama nitie gaga chogi piny ka yoso idhi wabinolo kugipo kataro kata nyinge mosselal kawuno yeso nitie kata yalo kese koth akumiien Yeso dhilo nigo en miluonge nyijabura maono yeso no kene en kende kene.

Ye mano Kalo, calo, kata ba komogo chunge pinje, kata de chuo kata mama ma piwang edeni, keme chalre, honge gima take kata no mak mano ter ape Joga, kuhu niyalo wadugyo kol, kata bure chun mara seko maratok, tok, ku yeso ya echo, kumi kata chun ma. manyo ngimane kata en mana mar mer kata en mana mar pogruok kata en mana mar lweny kuom yiew kinyne wasedagi chunyno yudo duong' miromo go par ng'ato kod ng'ato par nyaka joyalo mayalolekaiting gimaloratbero kamano neloletting samchamaloparkomadch iparo ogolanyasae ipar ji duto yakaherokamanom katinggimalorngamalererokamano selamone ji duto te nyaka jal nasaye man selsop nyaka jal maneparo deruok kinyini asewinjo geno jal manepache dhi maneno ni onge ber mnen ebwo pinyni nyasaye okinyni oserwakoyie kete mene ngono par nya keje mana ne kitoro mar mi dekre i change ku remo mar wudi yeso kristo ala mu ke ye ni set imo enyi glot mar yesu kristo amen o an mana wuyo kodu ilunga reverend taibo uko awudi kandaria ale me kanisa mar saint meshak fellowship church ane pe na robi kamaroni kibra kido abiru kama antie ka ine pe idogari railways namba boro biro keli karanja

si ma misumbe nyasaye nyasaye mondo otimni ngwono kating'imalo nyasaye mondooparwariat uh, kanisa mar s kod Archbishop marwa e owadwa uh, uh, ogina mawuodo kuto nyasaye oting'i malo misumbe nyasaye kod Bishop duto mantie kod wasumni nyasaye mantie te nyaka e piny nyakawa bungu kanon sedekiakasuku nyasaye mondo ting'i malo kodpast dan abuto kod buudinarite nyasaye ting'u malo nyasaye mondo opar piny mumbasa kama kanisa nitie owadwa uh, uh, ngachira samson nyasaye mondo malo opar kanisa ma kariyo bangi north ruiru riru gi jua abuya maud mikaya nitie nyasaye mondo malo tenya nyaka nyasachwa mondo oparwa duto um, snd mabiro wabiro bedo gi lamo maduong' e piny kitengela nyasaye omiyowaa moro e piny kitengela warwako ji te tarik peroadeg achiel wanabed gi maduong' kanyo kawayaw kitengela warwako ji duto te e piny buta api studio kanyo buta stage wan gi kanyo mwadhi ya tar piroadeg achiel dwe mawantie dwe maraparni ka nyasaau timoni ng'ono waade piny kitengea nyasachwa mondo ting' malo nyasaye muno medundalo nyasaye muno otimne ng'ato ka ng'ato dwaaro mar chunye ke serwako yie duto te nyalore Warade chieng'wuok tich ma biro saa ariyo nyaka Paginnus ne mi ni gane piny kanyoke ing'eyo o tineno nam masafari komgi mareer. Nama na en07, 27, 38, 544 0,727. 38544 nambanamachielo n734434 156 nyasachoa mondo gwedhu ochak waradi e sa nyasaye shalom shalom shalom